Higa achiel mar sirikand Kenya Kwanza e telo nyakon mgajwang' migawo mar thieth na achiel kuom mago ma osebedo gi weche ma kagi kacha kochakre gi twak ewi chenro mar thieth mano motis ni universal health coverage, twak ewi ratiro mar nyamrerwa, chenro mar thieth e bwo agulu no mar NHIF e kind mamoko. Sekta mangima mar thieth osebedo nade thuolo ni duto. Jafwambo mar Ruto Mondi miyo report no. Mane en tarik 13 dwe mar 9 higa ma okalo. Odiochieng' ma jatend piny Kenya William Ruto ne okawie kede koa kuom Uhuru Kenyatta mar bedo jatend piny Kenya mar 5. Nyasi mane oyuorie kod jotelo ma opogore, twak mar jatend piny bang' chamo muma, singo mage ne gin moko kuom gik mane irito kod ji mathoth. Warango thieth. We shall reform the National Insurance Fund to make it a social health insurance provider, improve procurement of medical supplies, deploy an integrated state-of-the-art health information system, and most importantly, provide adequate human resources at all levels. Ruto ne ochiwo ting' mar migawo mar thieth ne Susan Nakumicha. I, Susan Nakumicha Wafula. E tielo mokwongo mar kawo telo, Nakumicha ne ochako kod luoko bad migawo 2 mag thieth, duol ma ochung' ne keyo gige thieth e pacho kae KEMSA, kaachiel kod okumba mar thieth mar NHIF. KEMSA kulikuwa na wizi chungu mzima. Lakini mimi na kifagio yangu nimeanza kufagia. Pili ni kufagia NHIF. Moko kuom lokruoge mane oketie KEMSA ne oriwo loko jokanyo mag board, golo mane en jatatije Teri Ramadhani, kendo loke kod Dr. Andrew Mulwa mane oriko tiyo e migawo mar thieth. Bende maromo ji 200 mane tiyo e yor kojolo e KEMSA ne ogolie tich kod geno mar keto omenda moromo mar tayo tije kod nyiewo gige thieth e yo mayot. Those who are in contract will not be renewed. It is because we want to optimize for the sake of having enough money to develop this country. Bang' dweche matin, yamo mager kata kamano ne orawi e KEMSA. Orak mar nede mane ochiw kod riwruok mar Global Funds, Mibadhi ne omieno. Mi Global Funds ne umayo piny Kenya oragno. Moko kuom jotelo ma Mibadhi ne omieno, kama oting'o mane en jagoro ma ongirore migawo mar thieth Josephine Mburu, ne owito tijegi. Lokruoge machal kod mag KEMSA bende ne otimi okumba mar thieth mar NHIF. Tol mar Mibadhi mar nedegi, kata kamano ne omedo mienjo ne ji mathoth mane ochopo e nyim kamiti mar thieth e od bura mondo mi oduok penje wi Mibadhi mar KEMSA. Kata bed ni apedha osetime moko kuom bede migepe mag thieth, pod nitie luoro e wi Mibadhi e sekta mar thieth mangima. E lipod nonro mane ogol kod duol ma ochung' ne kedo gi Mibadhi e pacho ka dwe mar 5 higani, yangore ni sekta mar thieth ma otelo kod Mibadhi e pacho ka ipimo kod sektas mamoko. E nonro no, atamalo 86.3 mar jochiw thieth, kaachiel kod atamalo 80.6 mar jopiny ne oyie ni sekta mar thieth opong' kod Mibadhi. To e dwe mar 8 higani, romo mar jotend migepe kar jot mar jatend piny e boma ma Kakamega, jatend piny Kenya William Ruto ne otelo ne jotend migepego e yie kod paro mar chwalo paro 4 mag chike maka opuodhi gi od bura. Kenya Kwanza geno ni dhi kelo lokruok e sekta mar thieth. Paro mar chik ma okwongo en matayo omenda mag bero ute thieth, Facility Improvement Financial Bill. Mar 2 en chik mabiro kano nonro mag jotuo kod weche gige thieth e piny owacho mamalo, ma en Digital Health Bill, keto chike mag thieth e piny owacho mamalo, ma en Social Health Insurance Bill, kaachiel kod loko nyamrerwa jotij piny owacho mantiere bwo Primary Health Care Bill. Ma tend counties kata kamano ywak ni nyalo bedo matek kaluwore ni omenda mar chulo nyamrerwa kaka jotich ma ongirore nyalo bedo matek. Our revenue streams that are of a healthy nature have not been incorporated in this bill. That includes mostly the public health functions like meat inspection. Riwruok mar lakteche pacho kato wacho nang'o ewi dongruok mar thieth. Peterson Washira, jakom mar riwruok mar lakteche kuko, koni ka ipimo kod piny owacho ma okalo, tend Kenya Kwanza pok ochopo kare singo mane gichiwo. The Jubilee government really did much, though I actually think it was underappreciated. In fact, the biggest
salary increment we have ever got since independence was in 2017 during the Jubilee regime. Wachira bende koni ne gitimo winjruok kod jatend piny mar ndiko lakteche 20,000 higa ka higa e pacho kae, gino manyaka sani higa achiel bang' chamo muma pod odong' negi lek kaka lakteche. And there are several things that we had agreed on, one of them being that once he comes into power, that we were going to have at least 20,000 employed at once, and then we would have annual employment. Gino mabende okoni piny owacho kosemiyo mahino e hik gima okuongo en bero chenro mag tich mar masinde mane ochwali e counties kod piny owacho mamalo mondo mi okonyie chiwo thieth. Magi masinde ma oriwo mag x-ray, mag pimo kansa kod mamoko ma Wachira koni ber ka ichwalo jolony manyalo tiyo kodgi e kinde thieth. And the narrative that had been peddled that counties were losing money from the managed equipment services was not actually true, because it is the national government that was paying through conditional grants. You know, a conditional grant is not shareable revenue. Jumbe adek ma okalo, migao mar thieth ne ooro jolony e counties duto 47 mar rango rem mantie mondo mi giti kod lipodno e kelo lokruoge. Judith Omondi, Ramogi TV.